mar Lolwe TV kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar twak e weche manyien ka bende nyinga en Sharon Ong'awo ka bende odiochieng' ma kawuono wadwa mana loso kotenore koda chal mar kar od bura mar Bondo. Kaka wang'eyo Bondo en kar od bura noero mar ariyo mar maduong' ma bende nitiere koda wards auchiel ma bende osebed kitayo koda jaod bura mong'ere kaka Migosi Gideon Ochanda kuom thuolo mar terms ariyo. Odiochieng' ma kawuono antiere koda jalnoero ma bende alap dhoge ndong'ne kar od bura mar Bondo ka bende akawo thuolo makende mar miye chenro nieri mar mondo mi ofulre ne nyinge kaachiel koda ginoero ma bende otimo. Jatelo arwaki ni machiegni. Erokamano, erokamano ahinya Sharon. An nyinga iluonga ni Fred Banja. An ja wuod Bondo. Awuok e ward miluongo ni Central Sakwa. Manie ei Bondo constituency. Ma dalawa e gweng'wa wan wawuok kamoro ni Warianda village. Warianda village. Yes, mano mano e gweng'wa, Warianda Beach. Eh, koro an ja Bondo gi tiende. Yes. Erokamano ahinya Fred. Kendo machiegni ahinya e chenro mar twak e weche manyien. Erokamano ahinya. Yeah. Kwachako Bondo, chal mar Bondo, chung' mar Bondo chal nade? Bondo kaka constituency ma e Siaya, Siaya County. Kendo kaka isewacho no en e constituency maduong' mar ariyo kiweyo Alego Usonga. To Bondo ni kwang'iye maber, Bondo ni ema yuto mare inyalo wacho ni tayo Siaya County te. Kendo Bondo ni ema golo ushuru mang'eny moloyo ne Siaya County government. Olo kata mana Alego Usonga maduong' ne. In terms of revenue, Bondo oloyo Alego Usonga. Nikech Bondo ni ema mwandu mang'eny madhi kata e government malo wuoke. King'iyo lupo, fishing, Bondo ema nigi the highest number of beaches e Siaya County. Anya wacho ni 99%. 1% no wanya miyo Rarieda. Rarieda be ji lupe. Rarieda be nitie kuma ji lupe matin. Gin gi beaches moko matin kanyo. But Bondo ema nigi beaches mang'eny. Kia aya chakre Nambo manosieko Imbo mwalo. Midhi nyaka Wich Lum. Kendo iwe mago midonje ei nam Oyam, Ndeda to gi Mageta. Mago beaches ma e Bondo te to mago e kuma rech wuoke, rech te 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 ma dhi Kisumu to kendo dhi nyaka malo Nairobi. Koro Bondo Ma koro ituo ni kata mana e county ma Kisumu lupo te itimo mana yo Bondo kono. Kisumu to bende nigi beaches. To apani kiwe Bondo kendo kama inya dhi pimo ma ginya piem go en Homa Bay. Bas gi Migori. Kisumu en city maduong' to oonge dho wedhe mang'eny magolo rech. Magi revenues mang'eny kabisa ma kata county government yude pesa. To kendo iyudo ni jolupo, jo jokuny goldi ma Bondo gi, iyudo ka nitie a lot of challenges magi. Ng'enyne inyalo blame sirikal, to moko be inya keto kuom jokuny goldi go giwegi. Koro magi be dwaro kaka inyalo ketgi together mondo wang'e ni to ere kaka ji nyalo konyre. Government okony joggi, to jopiny be okonyre gin giwegi. Okonyre gin giwegi. Kiweyo kata wach lup, wach mar kunyo goldi ma Bondo, ma be en a good revenue resource, moko bedo ok tigo e yo makare. Wach pur, agriculture. Iwacho ga ni jobungu, iluongo ni jobungu. Bungu means ni Sakwa kae ma pod nitie puothe madongo dongo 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 ma ji nya puro. To ok purgi. To ok purgi. To kata kipurogi, to ok purgi e yo kaka dwarore. Manyalo konyo jopiny. Jopiny ma Bondo gin gipuro ni mondo giyud chiemo ma gichamo. To ok gipur ni pur ni nyalo bedo ohala. Mano be shida maduong' ahinya ma sirikal kata ma Siaya kata mamalo kata mar Bondo owuon ma koro wawacho ni nyalo ng'iyo mondo ong'e ni to puothewagi ere kaka wanya tiyo kodgi mondo okony jopiny e yor yuto ma ginya ketogo pesa e ofukogi, to kendo okonygi e yor chiemo. Kiwacho ni e yor mfukogi, Bondo, cash crop mane ma timo maber Bondo? Bondo nitie cash crops mang'eny ma ji puro ahinya ma ji ong'iyogo en oduma. Timo maber e lo? Oduma timo maber nikech bel, kendo bel ni sani koro kaka nyocha okel Kisumu Breweries no, nochier bel no kendo nya konyo jobondo kabisa ka gipure e yor mar yuto. Chien kacha ne nitie challenge ni bel mane ipidho winy ok ne wene ji thuolo. Koro nitie kaka nokel kodhi moro ma ginya pidho ma winy ok cham. Akia ni en kwiri kuom winy, winy ok cham, to bel ni ginyalo dhi use ne breweries Kisumu kanyo. Kiwe bel, nitie oganda, olayo, mago timo maber ahinya kata kwadongo mago e gine e crops. Mana usebedo kupidho mano kindego. Wasebedo kwapidho. To kata njugu be nosebedo katimo maber ahinya. Pamba, dho pamba to kendo timo maber ahinya yo Uyoma koni Rarieda moloyo Bondo. Moloyo Bondo. But gin gik ma koketne pur manyasani to nyanya dhi maber. Koro mago opportunities ma Bondo nigo. To trade bende. Trade mawuok Bondo. Bondo en town modich kabisa. Ma en a business center. Mi Bondo no e town mi iyude kabila te e Kenya ka. Iyudo jo Somali tinde ni Bondo, iyudo jo kabila moko gi, moko oa Central Kenya obiro, moko oa Eastern Kenya obiro. Iyudo nyaka jo libamba mamalo mowuok Tanzania. Gibiro kae, gibiro trade. Eh? To koro mano be koro nyisowa ni Bondo en town madongo. Koro security be nyaka wakete motegno mondo wang'e ni joma biro gi gitimo kodwa ohala nade. Ma koro sani kaluwore kod in Fred, ineno ni security, wach weche mag arita kwe olony ei Bondo koso nang'o? Weche mag arita kwe ok olony ei Bondo. Weche mag arita kwe anya wacho ni ni piny ei Bondo ka. Nikech Jopiny ok ong'eyo ni to arita kwe chal nade. Ji biro kowuok kamoro amora to jogi ok gibedo vetted kata ok ong'igi maber. Moloyo jok makoro mowuok e oko mar Kenya. Kawacho ji oa Tanzania obiro Kenya. Yes, gibiro timo ohala, ohala nyaka watim kodgi. But nyaka wang'e ni ng'ama odonjo e thuru nyaka ung'e ni to korgi en kanye. Generally be en gi permits madwarore. Ka gimoro otimo gimoro be inyalo luwe mayude. Nikech gik moko timbe mag ongelo osebedo katimre ka gi kacha. To timbegi ng'enyne iyudo ni jok moa oko gi be gin achiel kuom joma oyud ni otimo gigi. To ng'enyne iyudo ni giringo gilal. Kata kok olal tiyudo ni jabondo kata ja emopande. Yes, kendo iyudo ni e weche mag terruok, nyiwa matindo tindo gilal go. Mago jokuoye malal gi jogo. To kata kamano, Fred dhogi ndong' ne alap. Alap dhogi ndong' ne od bura ma Bondo. Isenyisowa opportunities ma Bondo nitiere godo. Mana mana kwadhi nyime kapok wakawo yueyo matin. Nyiswa ni achiedh nade ma jobondo kadhe gin kaka mage? Jobondo kadhe achiedh nade mang'eny. To mano emosemiyo wan kaka rowere wasebedo piny mwaseparo ma wasewacho ni ere kaka koro wan kaka rowere dwakonyre wawegi. Nikech pile pile inyisowa watero jomoko. Rowere ema go kura mang'eny kiwe Bondo kende. Kata kiwe Bondo. E Kenya mangima, rowere emosebedo ka gin jogo kura mang'eny. To rowere gi olokgi mana jogo kura. To koro sani ne wabet piny mwawacho ni kaka ere kaka dwakonyre wawegi. Koro nwaneno ni shida gi te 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 mwasebedo ka waoro ji mondo odhi olosnwa ka gi ka gi ka to jogi to gilal alala. Koro an kaka Fred nawuok ni mondo koro an bende adhi mbele kacha mondo wane kaka wanya konyre giwegi just as a leader mar jo rowere. Ang'eyo ni officially ok an rawera nikech asekalo higa. Nachiegni penji mano ne kiwacho ni rowere. In be in rawera iye kae koso rowere? An rawera. Kisungu wacho ni youthful. Ma koro in pod i consider ni in a youth? An a youth, but iyudo ni e higa mane sirikal oketo mar 35, sirikal oketo ni na boy child kisechopo 35 ni to koro ok in rawera. To ok en kata mana boy child kende, kata girl child. Girl child koro sano girl child kosekalo kanyo to koro en woman. Mano wach matek. Girl child kosechopo 35 to neno ka Premier League koni pod tek ok onyal to odhi olokre ni en woman. Koro pod o fall e special category. Kamano kaka iloke. Mano koro boy child nigi shida. In graduate at 25, igo itamak for 10 years pok iyudo gimoro, igo lam to 35 no be pok iyudo, pod ichandori achanda ka gi kacha. To kichop 35 kucho ma koro wach ayude gimoro adhi akawe loan ka jo youth, youth fund. Ting'isi ni kel kitambulisho, tiriembi ni a ni in ok qualify. To koro kanyo iyudo ni ng'ama ne upiem go mane gal cha, eto koro odhi ka women fund. Odhi samoro duonde be mang'eny makoro samoro makonyo jomag joma mine. Mano koro be en challenge ne duonde mamoko mar mondo mi giyangre ayanga mar konyo nyithindo ma yawuoyi. Apani sirikal noko paro maber. Ma ne gidhi ma giketo focus mang'eny kuom joma. En adier makende ni mine be chien kacha ne nitie kaka ne gibedo neglected. But sirikal nokawo focus moketo kuomgi ma wigi owil gi chuo. To kendo iyudo ni chuo gi kendo in ma konyuoli kendo iluongi ni in wuoyi siro. Koro kata siro midhi sirrigo be bende onge. Koro onge. Koro ema nwawacho ni yes, siasa e Kenya ka osebedo associated gi joma dongo. To osenyiswa ni wan jotelo ma kiny. Kiny ni kwabet abeta ni warito kiny ni ok bocho. Ok bochopo. Ok biro chopo. Koro nyaka wakaw gini e lwetwa wawegi mondo wawach ni sa koro ochopo ma wan bende kaka rowere wawuogi wadhi walar gigi nikech gigi osewach ni ok mi ji. Telo ikawo. Telo ikawo. Koro wabe wan e pap kanyo. Wawacho ne jogo ni koro wabiro wan kodu. Wabo biro wabro pambana kiwan. Wawach ni kiwanaume. Yes. Mondo wadhi walos challenges mag Bondo gi. Yes. Challenges ng'eny kaka nasenyisi infrastructure. Bondo ni waonge nderni ma kata kaka ji gol rech gi e nam katero wawach ni ochop kata Kisumu. En stress. Nderni onge. Bondo onge chiro. Mano kata mana kiwacho kata mana wach nderni. Nderni dong' en mar piny owacho. Piny owacho dong' mana be ni chiwo omenda migero godo. Yes, mano adier Sharon. Piny owacho to ema chiwo omenda migero go nderni. To piny owacho gi machiwo omenda gi nitie leaders madhi advocate for this nderni mondo olosi. Mabondo. An kaka koro kaka an mjumbe Mabondo. Tija en ni kaka tij mjumbe en adek: oversight, representation to gi legislation. Tije adek gi king'iyo maber, kitiyo gi maber, nderni nie iye kanyo. Mondo adhi a over, mondo adhi a represent joga kaka sani koro iloso budget. Sani ema adhi lobby through the budget committee mar parliament. Mondo giket nanto ndara machendowa Bondo kagi. Kata kiwacho ndara makoro mawuok Awelo kadhi Nango nyaka Leunda. Ere kaka inyalo ketgi e budget? Mano tij mjumbe. Erokamano ahinya Fred. Gikanyo ero, kete mana gikanyo ka wanawuok e yweyo, wanimed twak ewi chenro ma kamano. Ne johera mar Lolwe TV wakawo yweyo matin, ka wanaduogo e okang' mar ariyo, wabiro dhi nyime gi twak ma kamaendi. Ka bende aparo ni e studio wantiere koda migosi Fred Banja, ma bende alap dhoge ndong' ne bedo jaod bura e kar od bura nero ma Bondo. Ka wanaduogo kwa bang' yweyo ma kamaendi, obiro nyisowa gigo eko kata mana paro ma en godo ne jo Bondo. Kete mana e TV mar Lolwe. Jera malu Fred Banja ma bende en ja Alap dhoge ndong' ne bedo jaod bura ma Bondo. E okang' mar kamaendi Fred Arwa machiegni ka wachi nanda kata mana jodak Bondo ginang'o dongruok ma be neno ni Kamano Sharon. Kama Bondo kaka nwasewacho challenge ng'eny to challenge ema miyo mondo wanyalo nyalo nasekoni gi wach nderni ni mosebedo ka chando chwale od bura nyalo ara mopogore maloso gigi kaka goyo erokamano kapok ne hand chandowa kabisa. Ma ndara ma wuok kadhi Nango through this hand gi Uhuru gi President Uhuru gi Prime Minister gi jokura nidhi noseland waho tenda mar adier ma onge mindni ma ok dhi wuoke. Wageno ni ok en ma ward na mar Osako. Central Osakwa ni osebedo gi ndach lam en e division ma kelo yuto mar markets. Bende constituency ma onge chiel. Onge chiro kata mag chirni machon e lowo. Koro kata constituencies moko ma Siaya iyudo koger Bondo onge chiro. Minewa nitie kuma oseywaye kuonde ma pok oywaye stima. En manyalo ma kata dhi ken onge. Ni olal. Lal. Ang'o momiyo? Nikech nitie joma ng'eny ma depend on Ohendni. ohendni, jo wedding, jo industry. Nidwa loso wawach ni idwa ni idhi usne jo Bondo University. Koro iyudo contribute a lack of employment. Koro wach stima no telo masani mantie osebedo lobby maber mondo Ane wach stima ni ere kaka dwa lose. Mago gik machendo. Gik machendo telo masani ok osetiyo maber en wach education. Yes, CDF bursary nikech onge ng'ato. Wang'eyo ma iyudo ni jomimiyo bursary kata joba bura ma Bondo kende timre kamoro amora kuonde mang'eny mago to ma Koro ibo temo kich bursaries kata mag CDF go to oja che od na jaod bura ma ma kata ka en bursaries ni chiwo ichiwo joma onge koda nyalo. Bondo en mar jo Bondo. Nitie cases ma janyuol nikech ong'ere gi jatelo en oa gi bursary seme en gi cheque. Bwana ni kendo nigi cheque ma Kisumu Central, bwana ni nigi cheque ma Bondo, bwana ni nigi cheque ma Rarieda. Mago nitie. To mago gik ma koro disadvantage jo Bondo. To kata kiwe mano, iyudo ni kata ei jo Bondo ka, iyudo ni jok momi bursary ok gin jok ma deserve. To kata kiwe mano, iyudo ni bursary ni pesa manowach manochiw gi pesa mochiw onge kaka ding'e. Samoro onge accountability. Onge accountability. Samoro nochiw 6,000 to 3,000 ogo kona. Ineno? Ma koro iwacho ni weche mibadhi luoro weche mag CDF. Weche mibadhi ger Bondo kanyo kabisa, to ok e bursary kende, kata e nderni migero ka gi kacha. Mago weche mibadhi otime tiap. Ma koro ma kata kaka koro iwacho ni alap dhogi ndong' ne kar od bura ma Bondo ma kamaendi. Nikech ang'e ni jaod bura ok ti kende, en gi ji e toke matiyo kode. In dwachi koro ewi mane en wach en mane? Wach mar mibadhi ma koro iwacho nokwako Bondo. Jaod bura ok ti kende. Tiyudo ni jaod bura matiyo ni, joge motiyogo gi emoloso go mibadhi. Mago gik mok onego timre kata matin. Nikech iyudo ni kata ka amiyi ndara ni idhi ger Sharon, idhi ger ndara moa ka nyaka kacha. Bondo ka emiyudo kata ni onge tenda manotim. Noluonge aluonga to miyi ndarano to wachni ni ndarano kata milion 3 wawach kamano. To milion 3 ni ka ang' ichak iluwe iyudo ni milion moro 2 kata 1 gi bathe nochako oluorore kendo odok kamo. Koro ibe ndarano koro iuthe autha. Ineno? Onge tenda mitimo ma tenda itimo bang' kosemi ng'ato tich. Iluongo ni i backdate. I backdate tenda. Mago gik ma jaod bura matiyo sani ok osebedo ka kotiyogo maber. Bondo ka niwinjo diere moro kacha ni jaod bura ni nokelo ni en e jaod bura mano introduce gimoro ni chiemo e sikul. Koro chiemo ni kano introduce to nopenje ni chiemo ni sustainability mare dhi bedo nade? Mano chiemo e skunde mag primary gi secondary. Mag primary ne mare mag primary ni itedo ne nyithindo. Biro ga mana diere ma Chiegni. Koro to tiwacho ni to oduma ma oter e sikul gi, Ong'iew gi kanye? Ng'ama no supply gi? Tenda onge. Tenda onge. To oganda onge ng'ama bidho ni wach. Kiluwo chien kacha tibo yudo ni kara en ema opuro oduma gi, odhi otero. En ema opuro oganda gi, odhi otero. Nokelo NGO. Kanyo mibadhi notime tiap. Ma koro iwacho ni manyaka sani koro skunde mag primary mantiere Bondo ok chiwnegi chiemo. Chiemo onge, chiemo iyudo kure? Pok odhi opuro kendo mondo okel, to mondo odhi onyis jonyuol mondo jonyuol nya kata puro to kelo, To redeem school fees mondo empower go ji. Ne mano chenro maber minya empower go community. O introduce chiemo e kor gweng' e sikunde. Jonyuol ng'ama nigo odumbe moro ma extra inyalo tero ti redeem imiyi pesa. Ka in go oganda inyalo tero timiyi pesa. Mano gima ber. To mago onge ok timre. Ochako wacho ni koro koro gima wadhi timo, koro wadhi pidho rech, iluongo ni fish caging. Koro school primary ka school primary ma Bondo nigi cage ne ei nam kanyo. Ei nam ema ipidhe moko nie skul. Cage Ei nam. Ei nam. To ei nam Bondo nigi skund primary adi ma koro ei nam kae ema koro To rech gi. Rech Jodongo Jabondo moro amora ok yani nokwal cages gi kure to pesa ng'ato Mago mibadhi ma ok obedo ka kwadonjo e ofis wapenj to be magi ok warit penjo sani. Ne Warianda jo Warianda pok nochamo rech kata rech kata mana omena. Ni to Warianda nodhi kure. To dok ochiek nyaka sani, samoro ochiek. Higni chakre nodonjo tam mamba pod onge accountability e yor basari wach. Wacho ni rawerni be nyaka change sani. Ka gidwaro loko inyisogi ni nyaka gilok. Gilok. Joma kure, jomoko omenda ma korgi lach kal kuondegi ma ok. To joma gi target en Jende man gi kura mang'eny. Sano biro to jochung' ni wan ma gi ma gi ma gi ma emwadwaro. Kik gibed joma ibiro wuondi gi siling 5 gi siling 100. Obed na 500. Weteu. Fred bende e chung' kae ahinya ahinya ne jowa mawuok e Luo Nyanza. Ng'ato ka dwa chung', odwa chung' gi otiko mar duond od bura mar ODM. To otiko mar duond od bura mar ODM ni nyaka primary Kalok pache. The biggest chwanyo chunygi to ok ginyal.